Aneno kaka jowa moko wacho ni ni shida omako ji te. En adiera ni shida to omako ji te. Gimoko mok dhi maber e piny Kenya ka okwako ji te. To adiera makende en ni shida mang'eny mag Rigathi Gachagua gi William Ruto chakore kendo rumo gi oganda mar Luo to gi ugai mar duond od bura mar ODM. Kineno kanda manyolose mogik apani nene nyoro nyi winjo kowacho maler ni yeye ana shida na wakale, yeye ana shida tu na mtu mmoja Kasongo, sababu Kasongo anachukua hata ile maendeleo inafaa iende kwa wakale anapeleka kwa Raila na watu yake. Mangiso ni gimora mora madhi ka Luo, maendeleo mora mora mitime piny Luo chalo ka gima rach ne Rigathi Gachagua. To mane momiyo wacho ni William Ruto kik bed president e term mar ariyo, ni Kasongo must go nikech Jaluo koro chalie ka gima yuto. Ineno emomiyo kamora mora modhi lose to kuongo wacho ne ji ni ana onge shida gi jomoko, an shida na en gi William Ruto. To shida na gi William Ruto en nikech okawo gik moko tero ka Luo. Ngisi ni abed ni Jaluo onge ni William Ruto ok ti gi Raila Odinga machiegni. To William Ruto ni de pod ye ng'ama berie ne moloyo, de pod owache gik shareholding manowacho ka. Neno, de pod owacho ni hauwezi weka inchi ikue namna mzuri kwa miaka 5, unataka miaka 10. Nikech nyalo paro December tarik 10 higa mar 2023 Rigathi Gachagua nowacho maler ni inchi unanyorosha kwa miaka 10. Miaka 5 ya kwanza unapanga, unaweka strategy. Miaka 5 ya mwisho ndio sasa una implement. Toko thiche oko tukoro one term. Ineno emomiyo shida ne maduong' mogik en ni Raila Odinga manowacho nodhi keto ne mtego manokoni huyu mzee ni wachie kazi yake. Noyudo ka OXM ene momake OXM Ogai Luka Wich wacho ga ni Raila OXM. Noduogo ka gik manowacho gi koro timre nade en motimo ang'o koro thiche oko. So mane shida ne to mano bende mowacho thur gi kucho emomiyo ja neno akata ja winjo mowacho ni shida mar Rigathi Gachagua en joluono. He's alright, he's okay, owacha diera. Nikech gik mawuok e dho Rigathi Gachagua kaluwore gi tich machiegni ma jood bura mag ODM to gi ugai mar Raila mar ODM Raila Odinga tiyo godo machiegni gi William Ruto ema thago chunye, nikech ODM to sewacho maber ni gin gionge serikal. Emomiyo jogi mane odhi e serikal noweyo lemo mane gintie duond od burano nikech gionge serikal. To gitiyo machiegni to ne giwacho kendo gisebedo ka gino ni tich gi machiegni no en ni mondo Kenya obede gi kwe moro ma ji nyalo dhi mbele gi tijegi. Nikech adira makende odira abed ni ODM to gi Raila Amolo Odinga ok ti machiegni kod William Ruto sani, bwana maandamano di koro wan godo juma ka juma mapek muwuok e wing mane ing'ang'a ni en maandamano. Ineno tadira makende en ni ng'iye maandamano ni donge nyotimore Mombasa. Sewinje report kwa kuma oko ng'ama ywak ni noketh gire no magi moro donge nyotimore atima ma jog manyo maki apani kija chiel kum janyo maki nyo yude go guto bila mag jela koro wako to ene ng'anyo nyaki duoke penjo ni to karo gudu ni tigolo kanye koso in ofisa to ine ng'anyo. Ineno mage jok manya winjo no maki kuonde mang'eny nye nitie ng'anyo ni manyotimore to nyokwanene tulo e scale manyotimore kuonde mamoko. Emomiyo ng'isi ni siasa bende nitiere ang'o, nitie gini.